Luoro nitie ni atamalo 87 mag jokenya nyalo bedo ni kod tuo mar sukari to gionge kod ng'eyo ma oyangi gi migawo mar thieth ka Kenya riwore kod piny mangima ingo odiechieng' mar jolweny mar kedo gi tuo mar sukari. Judith Omondi miyowa ler mar wachno. Atamalo 5 mar jokenya man kod tuo mar sukari, atamalo 40 kende maluwo thieth makare kaka jolony e weche thieth dwaro. Bende lipot mane ogol kod migawo mar thieth yango ni atamalo 87 mar jokenya pok otimo pim mar tuo mar sukari. Wach maketo piny owacho kod luoro ni dipo ka thoth oganda hinyore maonge ng'eyo. Diabetes is a serious threat to the attainment of our country's health and economic aspirations. It is estimated that nearly 5% of Kenyans have elevated blood glucose and only 40% of them are currently on treatment and follow-up. 87% of Kenyan adults have never been screened for diabetes, and for us that is worrying. Majority of people who have diabetes don't even know they have diabetes. In Africa it is said that 1 in 9 people who are diabetic don't even know they have diabetes, don't even know that their blood glucose is elevated. Ma negi yango e nyasi mar puonjo jopiny ber mar chopo mapiyo ne pim mar tuo sukari. Moko kuom jogo ma osebedo kod jotuo mag sukari kata kamano oywak ni giyudo tich matek mar manyo kuonde thieth mag level 4 kadhi nyime kaluwore ni thieth mar sukari ok yudre ute thieth mathoth mag gweng'. Kata mana lakteche matiyo e ute thieth madongo go bende ywak ni ginok to jotuo ng'eny mokalo. Diabetes care yudre mana e osiptende madongo kaka level 4, level 5 gi mambelego. But piny ka ng'ano ma nitie piny mogik onge kaka giyudo nikech kata transport mamondo gichop gode osiptende madongo ka onge machiegni. Every facility in Kenya we need at least 5 to 10 in a medium level 4 hospital. We need more nutritionists. Tend county ma Homa Bay koni county no sanini kod ute thieth adek ma jo county no nyalo yudi e thieth mar tuo sukari. Program wachako sani eni korwa gombo ni ng'ato ko ng'ato ong'e level mar sukari ma en godo kendo gidhi giyud thieth e kuonde moseyaw mopogore opogore. Wan gi kama oyaw miluongo ni Nyalo Health Center, wan gi Marindi Health Center, bende wan gi County Referral Hospital. Kuonde gi duto te chiwo pim manono gi thieth manono e wi tuoche machal kaka diabetes gi hypertension to gi chronic asthma, magi tuoche ma wa gombo ni jowa oyude konyruok e seche mag limo osiptendewa. Kata mana nengo mar thieth bende osemiyo ji mathoth oweyo thieth gi e kore, wach makoro gikwayo piny owacho mondo losnegi. Na ni expensive sana kuchunga mtu ambaye anapitia diabetes, especially wakati inaendelea kuwa stage 2 na lazima mtu umnunulie hata ile insulin ambayo lazima urefrigerate. So even the cost alone ya ku take care of a diabetes patient unapata iko juu sana. And you find that not all insurances are covering, and even the insurance companies that are not covering in all facilities, even our public health facilities where patients first seek care. So we are advocating that we expand the cover, even the insurance cover, for the patients who have chronic illnesses, including those with diabetes. Githor mar wach mahiga ni madwaro ni mondo jopiny duto chop mar yudo sir kotudore kod tuoni. Penjo en ni bende gin gi nyalo mar chulo omenda duto mondo mi ng'ato tiek thieth mar tuo mar sukari. Agetani jokanyo mag thieth odhiro ne migawo mar thieth mapachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.